Niko Ramogi une wang sai chenro maro marangich welo wa mora inya nukete Ramogi TV kainde bang penj laktar to mai kama kuro weche manyien mote more piny ka oko kuonde ma untiere go boma kaindi bende kuonde mopogore bangi sadeke buch jopiny wabrogo mbaka gi Professor Richard Oduor en jatend nonro Kenyatta University kata mbalariany mar Kenyatta University jiwuoya enye chiemo mede nyinyo en gima ber koso en gima rach sirikal otimo marach kuom kele koso gitimo maber to nyalo hinyo ng'ato koso konyalo hinyo ng'ato mago penjo mobro penjo jolony en Professor Richard Oduor saa 3 e wang'e chap lakini sani wachako weche manyien an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa magi weche manyien mawango. Od bura mamalo koro iseikore mar winjo dwaro mar kweth ang'wen madwaro ni ogol oko commissioners ang'wen mag IBC mane obalo kod duoko mane olandi kod Chebukati. Serikali iweze kupitia kwa National Cereals Board kupeana ama kununua mahindi yote ambayo itavunwa na wakulima wetu ili wakulima wetu wasiende hasara. Paro pod medo pogore chenro mar sirikal mar kelo bando maomedie nyinyo kata jiemo e pacho kae. Serikali mkiangalia nini unga yenye tunanunua ni 175 ama ni 200 na wanafunzi hao wote wamefunga wako nyumbani. Chakula yenyewe kukura wanafunzi njia yenye wanatembeza hiyo kitu. Sikunde mapacho kae ndikoro lor kuom dweche ariyo ka jonyuol koro golo yuak ni nyithindo dhi bedo dala kuom ndalo buora. Niko Ramogi wa mora inya nukete kaindi nyaloro mapachi area deka uchiel nono mane dwa winjo kakiparo weche manyien modo kelo ni kaindi jaloko marwa en Belinda Adhiambo men nyar game wachaka ni weche manyien ni komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike dhi chako winjo bura mar golo oko e office commissioners ang'wen mag IBC mane obalo gi duoko mar yiero mar tend piny Kenya. Bura makamano ne ochwale od bura mamalo kod kweth ang'wen kama ne giseyo commissioners go kuom temo loko dwaro mar jogo ombulu e yiero mokalo. Komitino nigi thuolo mar winjo kendo chwalo chung' mar gi ndala par mabiro e kinde mabende ntiere chenro moro mar timo lokruok ne aput magwelo commissioners mag IBC kaka Chris Owino leronwa. E ndalo apar mabiro commissioners ang'wen mag IBC mane oke kod duoko ma yiero mar tend piny masani ong'ere kaka Cherera 4 dhi ng'eyo chal margi ka bende gidhi tayo yiero maduong' mabiro e kinde ma gidhi chopo nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike JLAC. Komitino ma otelne kod jaod bura ma Tharaka George Gitonga Murugara nigi jokanyo 15 ka riwruok mar Kenya Kwanza nigi jokanyo 8 e kinde ma Azimio la Umoja to nigi jokanyo 7. Kaluwore gi buche ang'wen go, jalup jakom IBC Juliana Cherera kod commissioners 3 mag IBC Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi ne otemo loko dwaro mag jopiny kuom ne kwedo duoko mane oland kod jakom IBC Wafula Chebukati. Buche go bende yango ni kido kod timbe commissioners ang'wen go e kinde lando duoko mag yiero matend piny ne odhi ataro kod pentik mapacho kae kare 6 mayango ni apisas mag piny owacho nyaka bed joma obidhore. Buche go dwaro mondo od buro mi jatend piny William Ruto thuolo mar chuogo aput moyedhi mar nono timbe commissioners ang'wen go motelo ne golo gi APC. Buche makamago ne ochwal kod duond bura mar Republican Liberty Party jo Kenya 3 Dennis Ndwiga, Geoffrey Langat kod Steve Owuor. Odiochieng' makiny duond bura mar Republican Liberty Party emadhi yawo pap kendo lero ne JLAC gimomiyo Juliana Cherera kod kweth mare onego woge APC. Chieng' tich abich Geoffrey Lagat kod Steve Owuor dhi donjo e pap kendo nyiso komitino kaka commissioners ang'wen go ne odhi ataro kod pen chik. Bang' winjo kwayo margi, JLAC dhi miyo Cherera 4 thuolo chieng' wuok tich kod chieng' tich ariyo juma manyien. Chieng' wuok tich juma manyien dhi bedo chieng' Juliana Cherera kod Irene Masit ka Francis Wanderi kod Justus Nyang'aya to dhi bedo orindi maliet chieng' tich ariyo juma manyien. Komiti mar JLAC nigi thuolo mar ndalo 10 mar winjo kendo chwalo report margi ne jo od bura. Poni komitino kod od bura yudogi kod ketho, jatend piny William Ruto biro chuogo aput moyedhi mar nonogi e bwo ndalo 7. Matimore kinde ma jo od bura mag Azimio la Umoja okwedo paro moro amora
matimo lokruok ne aput moyiedhi mar gwelo commissioners mag IEBC. Pachki mani chungwa okang'eyo no gole kumanade nikech kakoro nyuji 4 iyiero gi Parliamentary Service Commission ma is a constitutional body kendo obedo recognized e katiba maber. Katiba oyango ni nitiere Parliamentary Service Commission kata parliament tigolo to ng'ato achiel imiyo political parties liaison committee ma en gima kisungu luongo ni ad hoc, en bura moro makojolo mana mochuoga gi political parties ok obedo recognized kata ok oyange gi katiba maro. Body machalo kamano imiyo thuolo mondo yier ji madhi bedo e body manie e chik kaka IEBC. Ok nyalre bedo ni kao Public Service Commission as a representative a panel or idhi kao political liaison ok nyal kiwa, ok bi thiedho gima giparo ni nen adhola manitiere. To gima gidwa thiedho ni en ang'o ma gidwa thiedho? Katiba wacho ni gidene bura mong'adi e IEBC ibiro ng'ade kuom ng'eny mar ji. Ng'eny mar commissioners nobedo piny to wacho ni ok wawinjre gi gik ma Chebukati timo. Mano ratiro margi. Ere chik ma giketho kanyo? En ang'o midwa thiedho? Jo od bura mag Azimio onyiso oganda jo Kenya mondo obed akicha kod paro matemo loko aput mochung' ne gwelo commissioners mag IEBC ka gitude kod chenro matemo chocho duoko mag yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Mae mbaka mwadhi go gi Professor Richard Oduor ma jatend nonro e Kenyatta University weche mag chiemo momede nyinyo. Riwruok mar governors koro dwaro mondo piny owacho mamalo obag romo kodgi ewi kelo cham momedie nyinyo kata GMO e pacho kaendie. Ka giseyo piny owacho kuom royo rwako kodhigo e pacho kaendi ma ok odewo pach jo Kenya e sekta mar jopur. Jopur bende ywak ni gidhi diwo gi cham ponono ni bando mag GMO go ochak iusi e pacho kaendie. Simpros Okinda miwa ler. Chik mar yiene cham momede nyinyo mag GMO donje pacho ka pod medo nyuolo paro kowuok kuom oganda mopogore opogore pacho ka. Moko kuom governors koro seyo chenro mane piny owacho tiyo godo e yie mondo cham mag GMO odonjie pacho ka. Kagi wacho ni chenro no noru mapiyo piyo nono ka ok onywando pach jokanyo duto. The discussion of importation of GMO was premature as a report on the maize balance sheet by the Ministry of Agriculture and Livestock Development projects a maize surplus of 19.1 million bags by end of December 2022. Kane oloso gi jofwambo e boma mabungoma, jakom mar komiti mochung' ne weche pur e riwruok mar governors Kenneth Lusaka owacho ni paro mar migawo mar ohala kod thieth mar kelo cham mag oduma momede nyinyo pacho ka dhi hinyo jopur ma pacho ka masani keyo. Lusaka wacho ni jopur koro ok bi uso chambgi e nengo makare manyalo miyo gi yuto. The council therefore proposes that the national and county governments form a joint technical committee to oversee the execution of the GMO ban lift. The committee should incorporate farmers, academia, and other interested parties to enhance transparency and information sharing on GMO. Ma wach makoro sir kod jopur mayuak ni ponono ni cham momede nyinyo osechopo e pacho ka to koro gidhi yudo lal matamre gi nono. Sisi hapa wakulima wenyewe bado mnaona mahindi iko mingi sana. Kwa nini wasinunue mahindi ya Mkenya? Ule Asula mwenyewe amekuwa akilima, amekuwa akitumia hii mahindi kwa mbolea kwa amenunua shilingi 6,000, amekuwa akipatia tax inji, lakini wao wanaenda kuchukua mahindi kule ngambo inje na ni GMO na unataka kuja kuleta kuingiza kwa National Cereals Board. Jopur bende kwayo piny owacho mondo nywak pachgi ewi kothego kapok gidonjo e pacho ka. Wasiharakishe. Wakuje kwanza watuelimishe sisi kama wakulima na wakuelimishe wana Kenya kuhusu hii GMO, watuletee mkutano public participation tukue naye. Komachielo riwruok makedo ne ratich oganda Muhuri obwogo dhi e doho ponono ni piny owacho ok bi chungo rwako cham go e pacho ka. Tend riwruogno wacho ni onge ler ewi ber mar kothego ne ngima dhano. Nchi yetu kama Kenya watu wengi hawana uwezo wa kifedha
kununua hadi chakula. Sasa je, wakipata na magonjwa wataangalia wataenda hospitali ama watanunua chakula ili kuweza kutibu. Na kama haya hayatofanyika kwa kisawasawa, basi lazima na sisi tuchukue mikakati ya kisheria kama ni kwenda kotini. Lusaka koro dwaro romo e kind riwruog governors kod migao mar weche ohala kod thieth mondo gitwagi ewi chenro mag gayo kech kod kelo kothe GMO e pacho ka. Ponono ni dwaro makamano biro betie. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gwadhi mbele ni jood bura mawuok Imbo mar Kenya kawuono singo mar riwore mar keto dongruok e gwengegi. E romo mane gitimo kod jatend migao maduong' Musalia Mudavadi, jaod bura ma Sirisia John Waluke motelo ne riwruogno mar jood burago nowacho ni yiero ne oserumo, koro chopo saa mar chwalo dongruok. Musalia Mudavadi ne osingo chiero kembe mag Mumias kod Nzoia masani koro ok dhi maber. When I say we are available, you are parliamentarians. You formulate our budgets. Budget making is very different from what it was many years ago. But collaboration between the executive and parliament can be very helpful in us achieving what we believe is desirable for the people of our region, in all spheres, whether it is agriculture, whether it is matters of infrastructure, whether it is education, etc. So I want to assure you that you have an ally in the office of the Prime Cabinet Secretary, whom you can engage and consult with so that we can move things the way they should move. Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto koni piny owacho sani koro keto lwasi makare ne johala kachiel kod joket mwandu mowuok e pinje maoko. Ruto ne oloso e piny South Korea kuma ne obago romo gi moko kuom joket mwandu manojiwo mondo mi oket mwandu gi e sekta mar pur, wuoth kachiel kod thieth e kind mamoko. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler mar wachni. Piny Kenya kaachiel kod mano mar South Korea oketo kokgi e winjruok mar tiyo kanyakla e jiwo chenro mag ohala kod keto mwandu e kindgi. Kane oloso e romo mane okelo kanyakla joket mwandu kaachiel kod johala e piny South Korea, jatend piny Kenya migosi William Ruto ne orwako joket mwandu go e pacho ka kolero ni gin kod thuolo maber mar tayo helni mabiro kelo dongruok e kind pinje ariyogo. My presence here is to confirm to you Kenya's readiness to engage, to work together, and I'm here to underwrite the opportunities that are available in Kenya and the opportunities that are available in our continent. Jatend piny ne bende olero moko kuom sectors manyalo timo maber kendo konyo e rakore gi wach nok mag tije to chutho e kind rowere ma pacho ka. We have big opportunities in the blue economy, the huge opportunities that exist in processing and value addition of our blue economy resources, and that opportunity is available to investors seated in this room and beyond. Opportunities in the infrastructure space, from investments in roads and tolling, investments in energy, green energy to be specific, our geothermal resources. Our Kenya Investment Authority, they are here today to take forward this discussion with our Kenya Exports Promotion and Branding Agency. So we are going to have a personalized engagement with each of you so that we can be able to see how we can be able to be of assistance and to take forward our cooperation. Ruto ne bende ojiwo pinje ma jokanyono ei Afrika mondo mi okaw thuolo ni mar tiyo kanyakla kolero ni Afrika ni kod duol korka chenro mag ohala kod dongruok e piny mangima. Africa will have a quarter of the population of the world by 2050. Today we have a population of 1.3 billion people and a GDP of $3.5 billion. I think it is
an opportunity that any investor and any business person would want to explore. Winjruok makamano ne oketi e kogno gi riwruok jo ohala e pacho ka midendo ni Kenya National Chambers of Commerce and Industries kod mano mar Korea midendo ni Korea Institute of Procurement. Komachielo, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne otimo limbe e piny Amerika kuma ne orome gi General Michael Langley ma en komanda mar Amerika marango pinje Afrika. General Michael ne opako piny Kenya kuom keto mijing'o e wach nyayo kwe ka Rigathi Gachagua bende okone gi mor gi sir ma piny Kenya yudo koa Amerika. We have the mandate from the Kenyan people to engage friends and people who are supportive of our programs, people who are supportive of our peace and security, and as such we have no apologies for engaging the West continuously and we continue doing so now and in the near future. Gachagua ne komachielo kwayo piny Amerika mondo mi okonye temo kelo kwe piny DRC kaluwore gi lweny masani gin godo. George Aoko, Ramogi TV. Kwa kanyo ni gavana ma Kisii Simba Arati ochwalo tese mar jotije ma kaunti ma Kisii 5,900 embele duol mochung' ne penj ma pacho kaendi men Kenya National Examination Council mondo gogi ane kogno ka bende gino tese makare. Arati wacho ni mae en achiel kuom yo mar tieko mibadhi e kaunti ma Kisii. To kaka jofwambo marwa Crispin Otieno leronwa, kweno mar jotije e kaunti ma Kisii bende oserumo ayanga kendo report mar kweno no igeno bang' ndalo moko 7. Ma e kaka weche osebedo kachalo e kaunti ma Kisii. Tok chamomo ma kaka gavana mar ariyo ma Kisii, Simba Arati keto singo mar kedo kod jotije manyawawa. E okang' machielo, Arati sani koro ochwalo otese kata certificates mag jotije kaunti no mondo duol mochung' ne penj Kenya National Examination Council oyangi kabe gino tese makare. I've asked and I put into the supplementary monies to verify certificates from NEC. And this one has to be very clear. NEC is going to give us the correct grades or results which people got, because we know many of our people, many of the employees of the county must have gotten certificates. Even some of them joined the university using fake what? Certificates, Form 4 certificates. Magi timore e seche manonro mayande gavana Arati oketo mar timo kweno ne jogo maondik kod county no bende koro sani oserumo. Arati omedo wacho ni sama koro girito report mar kweno no, chenro no bende dhi miyo jomoko wito tijegi kaluwore kod mibadhi mosebedo e county no, kaachiel kod mondo county no oti kod osuru magi yudo e bero migepe mopogore opogore kar chulo sara ne jogo ma ok onego bedie tich. See, they have been saying Simba hajaenda shule. Sasa nataka nione wale ambao hawakwenda shule. Tutapambana na wao. We will calm down because many people will be sent home. And that is for sure. For even from the preliminary report we have, there are people who will go home. And we will have calmed down. We'll have some little money to build offices. These MCAs, they don't have even offices. These MCAs, they cannot afford to access car loan, which legally they are supposed to have. Motelo ne mano, Arati nochako chenro mar goyo kogno obokego e alap mag Gusii. Kata kamano nochiwo thuolo ne kembe mag ji giwegi ni bende otim tijno kaluwore kod chike mathurka. Chenro gi mag gavana bende osekelo paro ma opogore kuom jodak ma kaunti e wi kedo kod mibadhi. Mheshimiwa Arati ameanza kuonyesha mfano mzuri sana, na tunaomba mahali popote kuna shida, Mheshimiwa Arati, tunaomba unyorose vitu sikuwe smart. Tuko na imani ya kwamba atatufanyia mazuri, atatuletea maendeleo, atabadilisha Kisii, na kama kutoa ghost workers kwa ofisi ni kitu ya maana sana, kwa maana kuna vijana ambaye wamesoma na hawana kazi yeyote. Kisika kaka yiero pogore ka jo thurwa yiero. Kisika en kama ka jogi yiero ng'ato to ok ging'i party. Bende mari ok ging'e ga ni ng'ani ng'ama rach. Ging'iyo gima ng'ano timo. To koro ting'e ni party kisekawo to wach ni tieko. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.
Wadong mane counties go ka governor ma Meru Kawira Mwangaza koro wacho ni okobwok kata matin gi paro mar od bura ma county no mar gole kom. Kanoloso gi jodak mar od bura ma Imenti South, Mwangaza ne owacho ni bura mar gole kom biro mana miye thuolo mar keto e lela dieri ma omiyo MCAs ma county no osebedo ka seye nyaka ne ocham muma mar apis. Kata kamano, Mwangaza bende ne owacho ni en podo yao dhot thuolo mar winjruok kod MCAs mondo dwaro mar jo county mar Meru mar yudo dongruok kik bagni. Hata zile story mnasikia hapa pale, sisi hatuko pande ile, bado tunachapa kazi. Mawakili watapambana na mawakili wengine, lakini ninajua jambo moja, ukweli haufishiki. You cannot hide the truth. Lazima ukweli utajulikana. And this is the right time, and I really want to appreciate na kusema ni asante kwa Mungu. Maana hiyo kasumba mingi, umeandikana, umefanya hivi, siku inafika na tutaanika peupe ili ulimwengu ujue ukweli. It is my prayer to our MCAs. Biblia inasema, 2 are better than 1. Wakuje tushikane mikono, tufanye kazi. Na wanapokuja wajue ya kwamba sitavunja sheria. MCA waachane na mama, waachane hiyo maneno ya impeachment. Tafadhali wakae chini waongee na mama. Mama hana shida yoyote, anafanyia watu wa county kazi yao. Unajua kama wangesema pesa ya county imepotea, hiyo tungeelewa. Sasa hii maneno mengine mararamishi wanasema hata ina msingi, hakuna kitu, hata shilingi moja imepotea. Mama, wewe umesikia mtu mwingine ambaye anatolewa kwa ofisi kwa kuchunga mali ya wananchi? Ama ni kwa kwanza ni Kawira Mwangaza. Sisi tunajua kazi yao. Sisi hatujasikia Kenya hii ama dunia hii, hata hii Afrika hatujasikia mtu anatoka kwa ofisi ati amechunga mali. Wanatoka kwa ofisi kwa sababu ya wizi. Kawira amechunga, hiyo ndiye anapigiwa. Aya, nyikwara mugi wadhi yweyo moro daka moko matin, lakini pada nenu kantiere gik mang'eny moro kaendi en 2, 3, 6 nono na pani anyalo soma 1, 2 moko kaendi. Mugi an Morris Juma, Ogada Janyaera. Piny Kenya ochomo kama chando jo IBC onge tiende. Ruto weji odhi mbele gi tich, okay? Trevor Judith Kanya Kach, weche manyien donjo makare, musu ujo nyakacha, geno nudhi maber, Judith ni kanyo. Nyakwar guoko cha pesa no waka, nyakwaro chola, from Kamkwaja, Rakwaro, Daraja. Weche magolo Cherera dhi chiega dola mane osechango. Mana dir, mano ilungo ni Ochola. Dan Odiero, kan minyenya sikul, jowa wuog oko mar kao mbulu. Erokamano Dan. Ramogi an Alphonse ka wuok ng'iya winjo maber kan gi mama na Dom Aweno. Oduma okel piny otho maracha lego ka. Okay. Erokamano ahinya. Gordon ko wuok Nambokana, ko ni sani otek gi jonyuol, nyithindo nie udi Trevor. Okay. Ramogi TV Elias Otieno wuod Kindu Bay wacho ni neno maler nyithindo oloro gi ng'wenyo kuon maratari. Erokamano. Wadhi ne yweyo waduogi weche manyien udawag daka moko matin. Kwa siku ya kawaida mbuni kama amekuwa machua, kiwango cha chini kabisa anaweza kula kilo 7, lakini kiwango cha juu anaweza kula hata kilo 12. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or 2. So no preference for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Ndalo sesudo, jumbe oselokore dweche bende koro lokore higa. Tipo mari miero mar Ramogi TV, dialo higa achiel mar chenro makare kod puonj mong'ith yamo. Erouru kamano jonenowa. Nikech mor marwa, Ramogi TV biro kelo medical camp e boma ma Kisumu tarik 1 dwe mar 12. Kade yer bedo kodwa e chenro ni kaka sponsor, tudri kodwa e nambani 070-592-338 kata ornwa email e ramogisales@royalmedia.co.ke. Uduto orwaku. Ramogi TV en odwa. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Naitwa Simon Kibet Kaesh, mimi naishi upande wa Kericho. Ndio nimeamini leo hii ushiriki ya MGP kumbe ni ya ukweli. Mimi naomba na marafiki zangu waendelee kucheza hii MGP hii ya shilingi 10. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Erokamano kuom kete mana Ramogi TV ka endi nyikwa Ramogi wadhi ane mbele gi weche manyien e chenro marwa mar ang'ich welo ni obila e boma ma Busia e kar chung' od bura ma Matayos ogeng'o ne jo moko 2 mano yudi gi otese moko man kod nonro mar penj mar KCSE machakore juma manyien. Kano wuoyo gi jofwambo e apisi mare e boma ma Busia, jalup commissioner ma Busia Kipchumba Ruto nowacho ni ji 2 go noyudi gi otese mag penj mar chemistry kod biology maigane, komedo ni esechegi odinne gi etesend mar obila ma Busia ka girito tero gi e doho. Kipchumba ne ogolo siem ne jogo mibiro yudi gi ketho mar bedo gi otese penj go kata keyo gi ka gimedo ni biro kaune gi okang' mar chik. Jana kuna center manager na mwalimu wa shule ya upili eneo la Matayos ambayo walipatikana wakiwa wamebreach ile instructions manual ya subject ya physics, biology and chemistry practicals. Na haikufuata utaratibu ambayo walipewa na National Examination Council. Wote walichukuliwa hatua, walishikwa na polisi, walirekodi statement na leo waliappear. They were arraigned before a court of law Busia to face charges for violating the confidentiality of instruction manual, ile zile kanuni za practicals. Na mkasa huu ama shida hii haijaadhiri zile mitihani zingine. Kwa kanyo ni migao mar thieth mapacho ka endi kokalo kuom duol mar National AIDS and STI Control Program gi NASCOP kod Pharmacy and Poisons Board ochungo tiyo gi yedhe 3 mag ARVs. Yedhe go mag tenofovir grams 300, lamivudine grams 300 kod dolutegravir grams 50 kata TLD michwale chiro gi kambi yedhe mag Universal Corporation Limited wachore ni loko rangi mag ji. Tok golo gi ywak makamano nochopo winjruok mar golo yedhego duto mag TLD molos kod kambi mar Universal Corporation Limited kochakore tarik 16 dweni. Romo no mane oriwo KEMSA kod NASCOP noyango ni mana yedhe meg TLD molos kod kambi mar UCL emochungi, to kata kamano nitiere yedhe mag dweche 6 mag TLD molos gi kembe mamoko maber
gi ngima dhano. Kamano bende ne gikwayo ute thieth mondo chung chwalo yedhe TLD mag kambi mar UCL kendo gikwayo jotuo oduok negi yedhe go magin godo ka bende omigi ocho ni dhi nyime gi yedhe mamoko kaka pile. Gisani duol mar Pharmacies and Poisons Board timo nonro ewi yedhe go kendo biro chwalo report ka gitieko. Kwa kanyo ni doho nokwedo kwayo mar Okind Collins Okundi achich mar nek mar jarit Aida Odinga mar weye Rambon ka bende duoko makamano ni biro winje thuolo mar jumbe 2 mabiro. Betty Juma miyo ler mar wachni. Mr. Cheriot for the accused. Lipot mar thieth mar achich mitudo gi nek mar jarit mama Aida Odinga oyango ni wiye ne ber e kinde mane odagi ketho ma itude godo mar nek. We are pleading for the court to grant my client. Okil mare okwayo mondo owe thuolo e Rambun kaluwore ni ne ochiwore kende e obila. Kata kamano doho notamore kwayo makamano ka piny owacho dwaro ndalo 14 mar ng'iyo kwayo mare ka tarik mar winjo duokono ochwal nyaka tarik 8 dwe manyien. As a matter of procedure, all these matters now, we are not giving the bond on the first day. We have to get a pre-bail report because I need to go to know that on the ground that the person can be released, because we do not want to have situations whereby people are injured. So normally we are asking as a matter of standard procedure that the pre-bail reports are done, and they are done within 2 weeks. Collins Okundi no chopi embele doho mamalo ma Kisumu kano yale kod jang'ad bura Jacqueline Kamau. Okundi no yaune bura tarik 17 dwe mokalo kane odonjne gi ketho mar nek mar Barack Oduor ma wachore ni ne gigwenyore godo e paro. Unaweza kurelease leo alafu ikue kuna danger pale, mimi mwenyewe nitaweza kujible. E kaunti ma Homa Bay achich mane omaki ka itude gi bambo kendo nego nyathi ma jahigni 10 koro ibiro dinne e stesend obila ma Homa Bay. Rafael Okinyi ibiro lorne kuom ndalo 7 mondo otimne nonro mar paro kod DNA. Achijno mane omaki e kaunti ma Migori ne ochop e mbele jang'ad buche ma Homa Bay Ruth Maloba kama ne obila okwayo mondo gimed dino ne ka gidhi nyime gi timo nonro e wi nekno. Betty Juma, Ramogi TV. Kwa kanyo ni Okinde apisi mag kweth mar SSU mane omaki kitudo kod nek okwayo duol manono apisi go mondo timnegi nonro mar DNA kaka doho nowacho. Okinde go wacho ni nyaka ne doho gol chik no tarik 10 dweni poko tergi mondo kaw DNA margi mondo minon ka be degin ema ne gin nego jopiny India mokariyo ka. Okinde go wacho ni ok gidhi yie mondo chako med kinde mar nonro makamano. Apise go ne okuong chwale do tarik 10 dweni kuma ne ochiw ndalo 21 ne duol no ma Internal Affairs Unit timonegi nonro mar DNA. Igeno mondo duoknegi do tarik 1 dwe manyien. That we be given the samples that are going to be matched, and that's why we hired Dr. Mungai, former director at the government chemist, so that we get the clothes, we get the samples before the DNA testing has been done. That has not been given. So today we have been told that they must be taken, whether they like it or not. They will be arrested from the police cells. They will be dragged to government chemist. Their samples will be taken and arrested. This is a serious violation of the fundamental human rights. The court order is expressed that the officers will only be taken samples at the national laboratories. The public is extremely eager to get the result and outcome of what has happened at from the forensic examination. Therefore, they should not hold the entire nation at ransom.
Kwa kanyo ni nyamreche ma kaunti ma Migori omindigni maromo 150 mondo jol chenro gi mag chiwo thieth ma oting'o manyo jogo mane ochako tiyo kod yedhe ma iduogo piny teko mag kute mag ayaki kata ARVs to sani oweyo e kinde oganda. Juma leronwa kaka ndignigo dhi konyo walo thieth makare e kaunti no. Nyamreche oseyangi kaka jogo mosebedo okang' manyime e konyo wechego mag chiwo thieth ne oganda e kor gwenge. Gitimo tije mopogore opogore e kind oganda ma oting'o puonjo oganda e yorego mag geng'o tuoche kaka mano ma malaria, yore mag komo nyuol, geng'o landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mamoko. Ok obed mayot ahinya e kinde mar dhi. Chuno ni wachako watimo gimiluongo ni luwo bang' ng'at ma nindiko ne oboke mondo dhi e thieth cha. Midhi ing'e ni to be nochopo, to ka nochopo services mage manomiye, to kok ochopo chuno ni chak idok manyo client no mondo mi ochopo e facility. E kinde ma gitimo magi, nyamreche wacho ne gisebedo kod pek e yorego mag chopo ir oganda. Thoth gi osebedo kakoro wuotho ondamo mathoth. Tire mine ma pod nyuol e kor gweng'. Keche iyudo ka okwongo bedo okondo oparore ni ang' kone ni mara ya kanye mara saadi alafu gi security marwa masani nitiere gi issues. Atuo mowuothe bor inyalo yudo ni wuotho kilomita 30 kaluwore gi services midwa ni chopi e community. Watine community to areas morito dongo. Kata kamano, giko to koro moko kuomgi koyudo fuong'ruok bang' yudo ndigni madhi konyogi e yorego mag wuoth. Moran mana gi penjo kama diye. Kopo ni tero ne duoko cha ei ode, oyudo yot mondo mikiko owuothe atua mabor. Koro gi kelruok mokelnwago ndignigi, wadhi yudo konyruok mang'eny. Gima dhi tamo kaka nyamreri, yo mwanyalo ting'o gigo. Makadwa nyalo yudo support machiemo ruwa wuoge wach mar ndigni, to wabed ga pikni. Wan ga dieri ni onge nyamrerwa manyalo rweyo jatuo ka hinyore. Nyamrero maromo 150 moyudo ndigni kawuok kuom ruogno ma ong'ere kaka Catholic Medical Mission Board dhi tiyo kod ndignigi e chiwo kony ne oganda to ahinya e manyo jogo modak kod kutego mag ayaki ma ok osebedo kakawo yath e yono mowinjore. Nigi konyowa manyo jogo mane ochako thieth mar kute mag ayaki to olalnwa e gweng'. Kaluwore kod weche mek yath kata moke yath kido jok moko maseche moko we yath. Dwarore kabisa ni mondo mi ng'ato chopi mondo oyude haraka. Mondo koyude haraka to duoge osiptal mondo kaw yath. Jogo ma osebedo ka ok bi osiptal nikech luoro giyudo ka jowetegi koro dhi irgi e dala kocha. Kaunti ni ma Migori nitiere kod kwan ji maloyo gana 80 ma odak kod kutego mag ayaki. Wasebedo ga gi dok chien nikech jotuo mang'eny. Samoro wayudo ni walalogi nikech bor mar osiptal. Samoro wayudo ni walalogi nikech weche mag stigma and discrimination. Tich mar pek mar ot en mari. Koro chuni samone gibed ni dhi osiptal cha. Ini dhi menyo ibeda defaulter. E seche ma bende koro nyamreche gi koro nyiso mor ma gintiere godo kalure kod ndikni ma giyudo. Giwacho ni koro pod gikalo e midhiero mopogore opogore. Koro wambe onego bed ni gibedo ga ng'owa gichia kodwa mamiyo gima watimo ok watimo ka wan gi luoro, watime ka wan gi chir nikech wagendo ni obadho mwakale gin kaka dakteche mobedo no tiegi gi sirkal. Onge gi identification card moro manyiso ni in nyamrero. Thise ma siling 2,000 to wahingo. Nikech sami dhi limo miyo cha monyuol cha. Ingeni obobro kwai gimoro matin ni poni tero ne. Nyamrero osebedo ka tiyo tich matek mane koro oganda yudo thieth e kor gwenge. Giwuothe konde koni gi koni mane oganda ochopo osiptende. Kata kamano giywak ni pod gintie koro pek. Kadwaro margi en ni mondo koro piny owacho wuog oko kendo koro konygi ne chenrogo mag chiwo thieth koro chopo makare e kor gwenge. Juma, Ramogi TV, Migori. Wacha ni weche mag ohala ni Jo-Kenya koro dhi yudo pek e kawo hola mag bengi kaluwore gi medruok mar nyinyo ma idhi chak juogo e wi hola ma kamago. Patrick Njoroge ma en gavana mar bengi maduong' Central Bank of Kenya ochiwo milome ka olero ni gimedo nyinyo ma ichulo e wi hola nyaka tamalo 8.75. Owacho ni okang' makamano en mar konyo gayo pek mar ngima masani koro oseidho e pacho kaendi. Njoroge nowacho ni gigo matimore e pinje maoko nyalo medo keto okang' marach mar uchumi ma pacho kaendi emomiyo gimedo nengo mar kawo hola.
andika nini kwa kitabu. Yawa, ingeni en gima ber ahinya ni in kodwa kae. Nikech laktar kore konyisa ni sani dani chiegni chango maber ahinya. Sani pod ongima. To mondo miyo en obed mangima to gimoro amora kik timre ne. Mano koro sani ni e lweti. Idwa wachona ni miyo ni en jaodi. An wuodi. Dongi nene. Bihane cha obet kacha. Mokwongo miya ranyisi no mondi. Oruwoda minga loyo yier rombo gi ng'eny. Jumbe oselokore dweche bende koro lokore higa. Tipo mari miero mar Ramogi TV dhialo higa achiel mar mimor kod lendo makare. Nikech mor marwa kodi kaka janeno marwa, Ramogi TV biro bago budho mar tipo e boma ma Kisumu tarik 2 dwe mar 12. Wabiro bedo gi jothumbe marauma e piny Luo ka wamiel kendo wagoyonu erokamano. Kadier bedo kodwa e chenro ni kaka sponsor, tudri kodwa e namba ni 0720 592 338 kata orno email e ramogisales@royalmedia.co.ke. Uduto orwaku. Ramogi TV en odwa. Dalina kona kama. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.